mar ngima ma japiny ywago matamra gi nono. Erokamano Joyce. Kosimbo kineno ni. An abiro nene e yore mopogore opogore. Nitie kuonde ma anenona, nitie kuonde ma ok anenona. Mokwongo, ang'o omiyo nochak komiti mar National Dialogue Committee ni? Nikech ne jo Azimio odhi e ndara. Ogo ji gi bunde, ji otho, weche ne tek kabisa. Koro oket komiti. Komiti ni nokwongo ochungo, ochungo maandamano. Mano gima ber, tik. Ok inyal tamori wachno. Wan ok wadwar ji e ndara. Ji odhi oti, kar mondo polise oneg ji, to kila mtu obed abeda e dhorot gima onyalo timo. Ma kamano to wayiego. Mar ariyo, nitie weche mowuok kanyo, mowuok kanyo mabeyo mok wanyal tamore wakili. Duoko ushuru mar mafuta from 16 to 8% definitely dhi konyo japiny. Biro duoko e bech gik moko piny matin matin. Pikipiki gi ni kama joma idho bechgi biro dok piny, matatu bechgi biro dok piny, production mag gik moko be biro dok piny matin. Ka mano obedo passed to an kaka ja Kenya ayiego kabisa. Increasing medo pesa madhi e county from 15 nyaka 20%. Mano gima ber. Pesa koterwa piny kacha cha to wang'eyo wasano ka gika counties timonwa. Wang'eyo ni ginyalo medo time moloyo ma gitimo sani. Mano gima ok wanyal tamore. Auditing gik machalo kaka dhi timo audit e gik mane otimore e yiero mokalo. Aparo ni mago gik ma koro ok onego wadonje, onego bed ni koro ji dhi mbele. Nitiere matindo tindo ma giketo ma wakili temo wacho kaka reducing duoko piny pesa mitiyo godo gi jotend sirikal e wuotho by 50%. Mago mana peremende midironwa kacha mondo wabil wane ni gini mit, lakini nitiere gik mabeyo matin mwanyalo kawo. To ng'ama wacho ni ok odhi kete koke kaka Mheshimiwa Eugene Wamalwa, kik oket aketa koke, lakini kik oluong jowa e ndara kendo. Kodwa dok e maandamano, odog adoga. Lakini akwayo joluowa ni ma wanyalo kawo ka wakaw, to wadhi mbele wang'i nyime, kik wachak wang'i chien wadok chien e weche mane osekalo. Yeah. Okinda korka kori ripot ero osechwal. Jatend piny Kenya William Ruto to puoye matamra gi nono kowacho ni gigo duto ni kare kendo gibiro kete tim kotudore kod weche mag kata medo kwan jogo mabiro bedo ka yiero commissioners mag IEBC. Mago moko kuom gigo ma oket kanyo ma opuoye yo makare. Kata kamano pek mar ngima to ok omulo. Jopiny biro yudo resruok.